Oya orenya kwa Ramogi janki no machiegni waseno no gazeti wasewinjo gigo momi peke gazeti ariyo mapacho kama dongo gazeti mar Daily Nation gazeti mar The Standard waserange kar ka kendo kiny makawuono bedo kod ng'eyo gweng'weche dhi nyiewe gazeti momodi kiny makawuono inyiewe go apar ni gazeti nyiewo pesa di Kenya ka gazeti Kenya ka en siling pra uchiel akiaka komedo usuru weche gi mag fombo kod magi mag timo lendo ka odhi medore koso oyo kawuono biro angwa range go mana malo kanyo awiye ka wantiere kod wendo bene mondo gistu kawuono mabende jalonyo weche gi mag uchumi ngeni okorango uchumi ahinya tangwa rango weche mag Noordin Haji ayeni ka watie ka ngomiwa pache karobro manyo miwa pache bende weche mag finance bill ni bende weche moko mapo nono pokwa mako ahinya kata kod okoni chieng me ibro some ayanga kore od bura oganda obede kod ng'eyo gik mathoth ka ineno Ramogi TV ka intiere piny no ma Tanzania gazeti en siling 1,700 ka inene ka intiere piny no mar Uganda en kanyo siling 2,700 1,700 e piny no mano ma Tanzania machiegni okoro Ramogi jwang bede kod ng'eyo odiochieng makawuono ka wabedo kae gi twak achiel kachiel antiere kae kod wendo e studio ma Nairobi kod wendo machielo dhi bedo kodwa e studio mano ma wadhi bedo kode Omabei mano kokalo e yor tudruok no mar Zoom ka wantiere kode achiel kachiel sani wantiere kae kod wendo ma daktari Fred Ogola oyawre kendo machiegni wo ugenya oyawre Cleophas ichiewo yo makare wachie maber be wakelo mos ni nyikwa Ramogi kamara mara mauntie wacho ni mondo wayaw wangwa nikech gik moko timre mang'eny wayaw wangwa wacho ni yaw wangni koro tiende nango higni auchiel osekalo kae warango tich ma Noordin Haji osebedo kacha katiyo e thuolo ma higni auchiel ka osebedo kar kacha bene koro sani ango yudo thuolo bene mondo mi wawinja ne sigana mano loswa koda Chris Owino mano kotenore koda nyoro mane idayo dhoge kendo kane itimone apedha kata nonro makage kacha ni koro kone jo Kenya ni ento tijni odware nango mano tich mar ogai mara fuam kich kata mago mag NIS wacho ni jogo mang'weyo malingling kendo koro bende e yo mapeyo e pacho kae wawinya ne kaka ne odadhoge odiochieng manyoro kae to bende wabedo kod twak kod Suba Churchill men jakedo ne ratiro mag oganda kaka wuono to record achiel kachiel kuok e county ma Omabei wawinya ne sigana molos kod Chris Owino ka odwoko penjo nyim komiti mar od bura mochung'ne weche mag lingling lweny kod tudruok gi pinje ma oko Noordin Haji okwedo weche mar riwruoge mag oganda ma pacho kae osebedo kamieno go nyinge Haji mane ogwel kod jatend piny Dr. William Ruto mar kawo lemo mar Philip Kameru kaka ogai mar bado bila mang'weyo malingling onyiso komiti no buche duto mane owito oko ne otimo kamano kaluwore kod onge mar neno moromo. Those cases were necessitated to be withdrawn because as was rightly pointed out by the Honorable that we had sufficient evidence in most of those cases to prosecute. In some of the cases, the investigating officers themselves submitted affidavits to say that they produced evidence that was not complete, that some of the evidence were actually tampered with and some were even forged. Haji lero ni moko kuom buche mane owito oko nen kod neno mag miriambo mane ochuo kod apisas mag okwach kich e yor achune. Some of the document examined by the document examiners at the DCI office were done fraudulently by the officers through coercion by their in charge. Do you know the implication of this, Honorable Chair? Is that a lot of those cases can then be challenged on the basis that those documents that were examined were not examined properly by the document examiner. Ewi kwan mwandu ma engo, Haji okone od bura ni okonyal yango kwan mwandu duto ma engo ni mar lemo ma omiye ni gimbi mapek ma okonyal fulo weche makamago elela. Considering the sensitivity of the office that I'm going to hold, that I give this to the committee. It might be a national security issue at some point. Riwruoge mag oganda ne ogolo ng'ur margi ewi gwelo mar Noordin Haji kagilero ni oonge kod chia madwarore e tayo e apisi makamano. Riwruoge go yango ni buche aboro mag mibadhi ma itudo go jodito e piny owacho mar Kenya Kwanza ne owit oko e bwo telo mar Noordin Haji bang' Kenya Kwanza kao loch.
Nyocha kata kamano riwruok mar Transparency International nyocha omaye mich mayande gimiye mar yange ka jakedo ne ratiro mag oganda e pacho kae. Riwruogno neno ni Haji oseketo nyaw e tich mare bang' wito oko moko kuom buche mag mibadhi. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Haya, nitiere weche mathoth ahinya mantiere kar ka motenore kod weche ma Noordin Haji wito oko buche mopogore opogore kaka Crispin Owino bende oselero na okinyi ma kawuono. In kaka jalonyo weche mag telo, jalonyo weche mag uchumi, bende isebedo ka thuolo gi duto ka ne odonjo e apisi nyaka sani. Iseno kotiyo e yo machalo nade mano Noordin Haji kaka ogai mag jomin buche makoro sani oyudo gwelo e lemono mano mar ogai kata Director General manoka NIS kata Ofwam Kich. Cleophas adwa nyiso nyikwa Ramogi ni ng'ato ok ng'i kod gik mowacho, ing'iyo gi gimotimo. Nikech kata Biblia wacho ni timbe ni go koko malich mokanyal winjo gimiwachona. Koro gima Nuru Haji osetimo i office manomieno. Cases adi moseter i court bobedo investigated bujo Kenyans on recover pesa to no recover pesa di. Ng'ato inyalo mi salary mowacho kata no konyal nyiswa i public nen pesa mang'eny mok nyalo wacho in public to gimo oduoko pesa ma ji oselalo ng'eny. Ing'eyo ni Cleophas ni EACC mano Anti-Corruption Commission wacho ni Kenya lalo bilion 608 higa ka higa. To mano dongo tumre ke ni office okonyo nadi wach mar nwang'o pesa ma jopiny olalo no. Koro an gima adwa nyisi Cleophas adwa wapenj penjo ma duong' moloyo penjo mi iketonwa in gazeti ni. Penjo maduong' moripo wapenj. Ang' momiyo wan go sirikal mara chune. Sirikal mwan go ni en sirikal mara chune. Ichuni go Noordin Haji. Ichuni gi CSS mokidwa. Central Bank kacha bendo bawa kama uthuge ochuno wagon kech thuge ninte kod rotich i treasury donge nen PS donge pesa no lal bu no gol gi office nikech pesa mano lal no penje nyaka mago mag yes aror gi kimore yes so idwa chunwa kode nandi ana kwayo ni jo nyikwa Ramogi un bende ung'iyo nu nyuol un tie kod yawuo manyalo tiyo office go nikech CBK ni donge sani dwaro nu kama uthugi okawe owuok kanye Mount Kenya donge ng'at mowuok no en Njoroge donge donge owuok Mount Kenya ng'at mane Njoroge okawo kuome donge iluonge nu Professor Njuguna Ndung'u donge owuok Mount Kenya wapenjre gano we wacho kta statistics mi wacho ma teachers no kuma pesa nitie no un nyikwa Ramogi ng'ato osebetie kanyo bong'iyo kaka pesa no nyalo dhi through anyiso ni magi gik monipo wapenj maber king'iyo history statistics ni Central Bank Kenya nyaka ne lose kom no osedhi kure kose un onge ng'ama onyuolo manyalo tiyo tijego anyisi ni en sirikal mara chune michune gi kila kitu kata finance bill no ichuni ne ibedo go ot ang'ma interest man ma jatend piny nego mochuno ji joma okwadwa gi gik ma okwadwa mano ber kwa penjo mano maber mogik bas Noordin Haji o withdraw 8 cases 8 cases go no ripobe no recover 11.3 billion shillings koro mano pesa mowito koro inyalo goli office moro ka onge gimitimo titeri office moro mondo itim ang'ono to ono wacho won gi dhoge no chune kod jatend piny mano wuok mano His Excellency Uhuru Kenyatta emano chune no mondo investigate jomoko koro no withdraw seche mano Ruto osedonje telo koro to kosedonje telo to golo cases go basti winjo gima wacho no en gima lich sana owacho ni gimomiyo no withdraw gi okne en pressure mano miye kod jatend piny masani no withdraw nikech officers mage no investigate cases go poorly to officers go nente under pressure donge gima penje en kaka jatend officers go ang' momiyo poko mak jogo bende kaka nikech en evidence donge wacho ni en evidence no officers go ne ok otimo the right investigation no migi pressure ka gikelo cases mane ok nyal kalo ang' momiyo poko mak officer go nikech donge en jatendgi officers go ripo be no mak sani obed prosecuted
mondo o answer nang momiyo nene gin to koro gitero cases ma ok nyal kalo. Koro wanyisi ni weche miwuondo wang'eny kani mara Ruto ge kare to wacho ni en officers ma kare go en corrupt en kod evidence. Ang'o momiyo poko mak jogo to ng'ato wacho alela ni jogi otimo tich marach ti wacho nan mano koro ken tija. Koro anyisi ni wan ano kamoro wacho nikech mano okonywa. Iwacho ni kidegi bende twak mane jatend piny Kenya ntiere godo gi ute fwambo mane thuolo mokalo. Nowacho kanyo ni noriembo e tich mano George Kinoti mane nogai mar okwach kich kata DCI. Okwach kich ne tiyo machiegni kod DPP kata ogai ma jomin buche e kinde makoro itimo nonro mane ni buche gi chop kare. Siasa kalure kod jatend piny Kenya William Ruto kane oloso ne odonjo e tich mane okwach kich ne timo. Ponono ka siasa ne donjo kar kacha mondo min nonro makama kik chop kare. Nyabedo ni siasa bende pod nitiere kata yiero mar Noordin Haji mondo mi odonje lemo machielo ni kapod en lemo machielo mar jamin buche ni manyaka sani pod omako to mai lemo mane koro ne ka owito buche buora mano mane tudo jodito e sirkal ahinya sirkal mokalo mabene nodonjo e sirkal manyien to magi duto gin buche mag mibadhi. Siasa nitiere ye ka podi koso magi nyawacho ni gin duonde mochung' kar kendgi to pod gionge duonde gi gin giwegi. Anyisin siasa ng'eny ka moloyo kata mana weche mag rango weche mag mibadhi kata weche mag fwambo weche maling'ling. Siasa ema determine gik matimre gi. Nikech aparo seche mane ne owe Noordin Haji nikech ng'en kane otumo investigation mar officers kaka Chagwa giri mane giwacho ne omigi cases mane ok obedo investigated yo makare ne oripo ben sirkal modonjo no gologi to nyaka bedne jogi odonjo iwinjruok moro no waweyi lakini obende wacho anto timo nanang'o awoka tadumka nikech sani kowuok ma sirkal tingen koro cases go ng'ato biro dhi court to koro ongo teko ng'ato nyalo tere court bo obed gi chandruok mokalo. Koro ing'en miya tami. Kineno ka ng'at ma bedo migolis migawo ma titeri macha sirkal manokalo pod en odonga nyisi no ng'e kako chiemo go sirkal mora. Nikech most of the time neno jomo okitich moriembi tich ba nyisi kendo Cleophas aparo no wacho wach mo mane ko no correct ne ati mbalariany ma Strathmore ntie rumors macho no nikech na chunga kata acho no president ntie gi mitimo na itimo marach donge ntie rumors no go sim Strathmore mondo riemba tich bu Strathmore riemba tich sani wakati Strathmore atiyo tije na maun atema koro ulemna nyisi piny ni en sani ni koki tim gima jatend piny dwaro to in woko kitimo kako dwaro to kati rach manadi oge gimitimo in mini iye koro mano nyiso no jatend piny osewacho ni siasa duongne moloyo weche mag uchumi emomiyo okitaka CSS jok appointments motimo te gin political appointments ma prepare ma 2027 neno oktasani kidhi outa dogen CSS from Kisumu donge en campaign manager ma Kisumu ikidhi Homa Bay tinwango Kidero en kanyo kidhi Gumbo Siaya en kanyo koro jatend piny ni en gima duong' ne mogik en siasa uchumi okduong'ne kwa ng'iyo ko wacho ga sani en ochal kod kaka Kibaki ne en very poor politician. Emomiyo Kibaki, imagine Cleophas ni Kibaki no turn around the economy of Kenya to non wango matek sana mono nwang second term. Parene jiwacho ni Kibaki was the best economist in the country, donge? To parene nwango second term no struggle. Manyiso en no focus on the economy to ne wiyo will ge siasa. Koro gimaduong en nyaki balance siasa yes siasa nyaka beden kebe nyaki yieri jogi ntejo mose konyi tich okinyal wito ji duto lakini gimaduong en okinyal over emphasize politics makoro uchumi koro dhi marach makoro neno ka gik moko dhi marach ma kila ng'ato kata chiem onge Cleophas piny tek kata kilo sogo middle class mariembo mtoki ndaraka ji koro sani ng'ato wacho ni oda kana chamo ga gweno gurech wa ketringo nikech ringo beche tin mondo garamo dogie piny gichako nyiewo gik moko wacho kana nyiewo ga gimiluongo no ditol wa nyiewo gesha piny bedo marach to mano manyiso ni jatend piny en gima duong' ne mogik en wach marango wach mar siasa to weyo uchumi emanyisi ni jatend piny Kenyans no kwaye
numi warech kaka iwacho Biblia wacho no Jesus no wacho ni nyathi kokwayo wuongi rech ok nyal miye thuol. To jo Kenya okwayo jatend piny miwa rech wan kech. Ento wito kuom gi ang'ono thuol. Emomiyo finance bill no en thuol. Noordin Haji en thuol. CSS go gin mana thuonde. Gi appointments mitimo duto gin mana thuonde ok gin rech. Emomiyo no katu no wacho no bottom mas no nyiso ni gino migi ngas moro magi idho ka gidhi malo to jopiny to dong ka nikech. Yes. Aya, nyaka sani akoro mogi juang yiero makamae kata chwalo nying Noordin Haji mondo mi okaw lemo no mano mar ogai mar ofwam kich kata NIS. Tiende nango lemo modhi e kacha. No winje kata bende kosingore gigo modhi temo modhi kelo lokruok ka NIS. Wadoga ni chien to warangi. Igni 8 mokalo. Mano jatend NIS makoro sani ka Noordin Haji opuodhi odhi kao kare mano Philip Wachira Kameru. Mabende nokawo kar Michael Gishangi. To jogi duto wange maber ni gin gi historia mar bedo kanye e lweny. Ka wayudo ng'ama nigi lony mare mantiere kacha mane weche mag mino buche to kendo en jal ma nigi lony mar weche gi mag chike man Noordin Haji. Masters magi duto mosetimo sombe kotene kod weche gi mag chike mano intiere karka. Wabiro wayudo ng'ama ok jalweny ka donjo karka. Nikech mano kwarango manen director mano machon mano mara NIS Michael Gishangi machane jalweny Kameru ne jalweny kane pok odonje lemo machalo kama gigi duto igni 8 mano ma Kameru osebedo karka kae to beni duogi rango ni nodong mana dweche madhi 16 to chopo retirement mare ero idhi ngade diere kata kapok ochopo tung kanyo en ang'o mantiere kanyo maponono jatend piny kanyo ni oyo Kameru kinde mari ochopo mondo miwe nyalo donjo ni bende en siasa mano timre e sirkal machon mano mar Uhuru Kenyatta nikech noluong Kameru bende mathoth ahinya kaachiel koda ka Major General Ogola mano bende e kinde makalo mano Francis Ogola makoro sani bende jatelo mag jolweny ma pacho kae. En ang'o matimore kinde gi ma siasa donjore gi tich mag jogo monego beni chung kar kendgi? Ineno Cleophas mokwongo nyaka wabed wang'eyo ni kiwinja gimoro miluongo ni independent kaka kiwinjo ni independent electoral commission gimoro ma nyinge chako go independent gino ok en independent. Kata kiwinjo ni democratic ineno kiwinjo Nigerians held a democratic election kiwinjo Democratic Republic of Congo nyiso ni democracy onge kanyo. Kiwinjo ni independent whatever nyiso ni onge independence. Anti-Corruption Commission gino won ema onge kod ratiro. Koro king'iyo wachno maduong' beno wa clarify ni nyikwa Ramogi ni ji wacho ni Ruto nomiyo Francis Ogola obedo jatend jolweny. Gino nosetim chon. Gino nosetim chon gutonje rule. Ma kaka no manipulate eno tamre emomiyo the Security Council notimo meeting bo recommend no Francis Ogola okaw gino nikech enie manene oseyangne kata Nyasaye no oseyango kana osetumo safari mare duto ochopo ko achon you are the one. Koro maro kimweuni nyiso ni kanyo nitie loophole emomiyo jatend piny otiyo kode mondo koro ket Noordin Haji. Gini en kaka ng'ato sekiwa ng'ate nikech ing'eni the operators iluongo no operators operandi mang'ano yani kaka ng'ano tiyo en ka in loyal kode to mi gimo ka you are not loyal to onge gimin wang'o mane kaka jatend piny tiyo koro mane siasa matimre ka chini chinge matimre ka ng'ani loso kaka don wang 2027 weche mag jopiny wacho ga nikech kayo gigo mago poko timo ni priority. Weche ma ji wacho ga nu gik mag mibadhi gi ripo beni duoko piny okomiyo priority. Sani kata budget mondik ma 3.6 trillion ni donge anyisi ni walalo billion 608. Donge ai bendo nuang kaka doket ng'at manyalo wanwang pesa no to koro budget watimo mana ma 3.0 trillion. Ang momiyo wamedo ga 600 million mamondo kwal. Nikech serikal ikwalo ga pesa go budget. Iketo gik midwa kwalo i budget not ikwalo. Kaka housing levy ni
Ntie pesa miketoga mangato ng'en mani kodonjo tabro nwango hama. Emomiyo ichuni gago ot nikech ng'e kwa ng'isi Cleophas. Ntie gimiluongo no focus poverty makata jo piny dwar mondo wang'e wach ni maler. Nyiso ne nyakibed modhier kinde moro mondo kibed momew. Mano nyiso nang'o? Mana dongo Kenya Siaya. Wane wadhier. Baba nowacho ne en pesa mara mondo wango to tere ang'o school. Ne bed no kao pesa bo nyiewo go ot Nairobi ka dukoro wan go ot to ntie ng'ani marido somo onge. Koro sani jo piny ng'iyo gan sani adwana bed go otu kosa puonj nyathi ater nyathi school nyithindo chiemo maber nikech kichiemo maber to kituo. To ko kichiemo maber tuoche biro bedo mang'eny nikech chiemo e yath. Nikech ko kichamo chiemo maber to koro biro chuni ni cham yath moloyo kaka koro yath biro bedo chiembi moloyo mondo chiemo bed chiembi. Koro wakwayo gan sani ma jopiny ni wach marach makaka ng'ato chiemo onge, suptal onge, the school tech, mage gik ma jopiny dwaro sani. Wach mara chune no housing levy ni en ng'ato rwak gimo e budget mondo koro mano sedonjo koro ntie kaka biro chiemo. Koro gimachi gama ler en jatend piny mwan go sani en ng'amo hero siasa moloyo wach mara ng'o uchumi. Nikech kwa penj jatend piny ni en minister mar agriculture. Sani kako loso agriculture ka otomi Linturi ong'e gima timo agriculture. Kora nyisi kata appointments mage ma ministers go duto. Nyiso ne en wach ma siasa ng'at mane ochung' kode to miyo, ng'at mane ok ochung' kode to ogolo. Neno wach ma panyako. Ogon panyako sim to achon panyako ka in go stands ma housing levy we chama mara. Kora en in koda kose iongo koda. To kinwango wach mane jatend piny mokalo Uhuru Kenyatta no wacho Nigeria ko wacho no jatend piny moyier to wacho no sani koro in wuon ji duto. In wuon ji mano heri, in wuon gi joma ok no heri. Riw ji duto mondo ikel jo Nigeria no bed achiel. Ana paro gan jatend piny ne oloso nga Ruto seche men Nigeria nikech speech cha chalma en no wacho nga ng'at mano wene kom ni. No kom no kono. Riw jo Kenya duto jo moheri gi joma ok heri mondo iped go achiel keta Kristo wacho ni lem kata ne adwi mari. Ti kod jadwi mari maber. Koro sani wadwan wabed jo Kenya wach ma siasa. Aya, kinde makoro pod wantie kaka siasa ni bende gimoro manyaka pod odhi adhi nyime kata ka geng time yo machalo nade. Kinde makono ka walose weche mag Noordin Haji. Nitie gima duong' mapontie karka. E thuolo ma ina auchiel nikech tamare rumo bang' ina auchiel. Yes. Ibiro pare ga ng'oma duong' ahinya kuom tich ma osetimo ne jo Kenya. Noordin Haji. Aparo no onge giminyalo wacho no osetim nikech ng'e Cleophas. An ok ahero siasa, an ok ahero stories. Inside the story nyakidwa number. Kata sani kidhi timo campaign kata kin ja siasa kidhi timo campaign. Inyalo wacho manifesto mari. To ko kiwacho ni koro wa mia to jikuwinj wachni. Koro wabe wadwa gani Noordin Haji nyisan nyaka no bed aparo no kata vetting committee no timo marach. Vetting committee ne do penjo ma idwa gano penjo kila ng'ato miwa scorecard mari. Ang'o mani goyo penjo no ne onge. Nikech no penjo what are your deliverables ng'ato nyalo mi Sara kata achino wawonde no chamo kata gimo 4 million shillings per month donge. Mano kigoyo ga par gariyo donge. Mano donge en 48 million. Go mano ga uchiel en pesa di. En pesa mang'eny malich donge. Mano pesa minyalo mi ng'ato to onge gimotimo nikech nyaka penji to in makoro idwan mondo mi tich moro kisewuok moro. Nyiswan ang'o mane itimo. Mano Noordin Haji onyal duoki. Ng'ato mo penje ni in tichamo pesa di. Kanyo bende dware kwa duoko wachno. Nyiso no Parliament ne kia penjo moripo bed ni penje. Manyiso no Parliament no penjo moripo bed ni oko penje donge. Ama en ma wiye tek botamre duoko penjo moripo bed ni penjo. Aparo no Parliament is a body monge penjo moripo penje. To penjo ma penje to pesa in net worth mari en ang'oni. Penjo noripo wang'en kech seche modhi office cha. Wadwa ng'eyo to woki office ni ken go pesa di to donjo office cha ken go pesa di. To pesa ka en go pesa mang'eny moloyo kaka no ben mshahara mare olos to apenje to pesa mang'eny miwuok go ni in lwango gi kure. Emomiyo gino itimo kata sani nitie front of business daily bwana moro mane owachni en sani en go net worth around 400 million to wachni his net income en 11 million. Kori penjen kin kod over 100 million net worth. To in your net salary or income mwang'eyo ma official is 11.
nyiswa kaka inwang'o 89 million shillings. Dong mane penjo midwoko ga. Mano was the reason to tamre duoko. Ng'at ma wiye tek mo. Mano kete kama chalo nade. Ko tamre penjo makano tamre duoko duchi. To ko tamre national security. Ko tamre duoko gima parliament openji. Ng'at bila no nyalo telo mondo bed accountable. En nyasaye mo ko nyalo duoko penjo ma ji openji. Jo bunge mo penje no donge jogo yiergo jo piny ma jogo represent penjo ma jo piny do penjo kata Cleophas ne ni gikora Ramogi mi thuolo ni dhi bunge donge bedi penjo no to in go pesa machalo nade penjo go ripo beni duoko ng'at ma wiye tek kata moko dwa no penju to seche mo bedo investigator mo bedo DCI cha donge biro ga luongi to penjo to kidwoko en gino kanyal duoki ano winj maber emanyisin leadership dware ni bende itiyo kod example penjo mo penji idwoko humbly mano nyiso ne en osebedo assured of job ni tijno jatend piny makata gimo dwoko obro nanwango tich nikech in kidhi kuro bidwoko penjo no tijno na kalamu osechwadi woko mwandu ng'ato bedo concerned ne national security kuom ranyisi elemo ma korentiere ko kanyo kaka ogaye mara lemo ma okwayo mondo mi oyudi kata moseyiere mondo mi oyudi mano en kadero en ma itimo na pedhe od bura kacho duch kata kan dadhoge ere kaka en nyalo kedo chochni chenro magarita kwe mapacho kaka kata kira onge Cleophas kata salary ma president wang'eyo kata William Ruto no declare gimono wango ministers donge internal security DCI en under internal security ka jatende no wacho gima network mare en okonyalo wacho Central Bank Thurge owacho eno okonyala wacho nyiso gan ente kod godfather moro mose nyisen kata kiyanyo na parliament tichno en mari kati wach manango tichno en mari kati tamri nyiso this is a formality Cleophas kingiyo kata interview mano team manitimoga vetting ma CS come on na ki neno clip no Moses Wetangula was sharing the vetting dongi inwango ka speaker wacho nu ngat mobedo propose nu congratulations for being a minister. You congratulating atokapo konwango gimo. Kata jo luwa shogan kiki kwan gweno kapo kodumana nadi. Kapo kotocho. Kata kiki chak nyathi kapo kodumana kapo konyumol. In ngat mapoko donjo kati office congratulate eti watu mateme vetting. Sani kidwa mia teach Ramogi TV ka tingi san Fred bed pinyi interview tingi san congratulations man wangu tijini koro interview timo na mara ngono nyison parliament osenyiew emomiyo vetting is a waste of people's time kata ma public participation ma bill go mano en a waste of people's time nikech gacho no bill dhikalo makata koma ok gigolo koro ang momiyo gi waste ga time enu jok mobeti committees go dwara allowance matumo vetting go koro ena formality osemi pesi link kanyo tipenjo otamro okduoki tidhi adhi recommend na ngano beda jatelo manyisin katidak katiye Transparency International withdraw recommendation mane gimi Noordin Haji tidhi mi appointment mane penyo mantie ka kendo maduong' ngeni benda ng'wedo thuolo mature kod Suba Churchill ka entiere county Homa Bay penyo mantie kar kae eni kata ka Transparency International ero koro osegolo ne mich mano miye kata osimo mano miye mara bedo ng'ama nie timoro ma obidhore kendo ng'ama ni kare momitime bang'i gina auchiel gi rumo nikech ero arendo jo apisi higa mar 2018 nyaka sani kirango ero higa auchiel magi mag apisi rumo kaeto donjo tich machielo dak miye red card kinde ma ene pap ka otugo ng'omi miye red card ka tugo serume chalo ng'ama nie pap ka igocho ngeni sani uchino ma county finals mag Europa ineno ka tugo rumo oganda wuok dhi pacho iko ka inoko kache ne okoro iluongi ref luongi to koni aya in ka red card mari dhi gik matimore kamagi kata jogi machiwo mich makamagi be ponono gitime yo ma oging'e koso kinde magintiere kacha chao okoyie ni mako jatelo mane telo ing'e mokwongo inyalo ng'iyo na ang' momiyo ne gimiye that award award no miye kapok odonjo office masani entieni mondo konye ing'e mago gin recommendation ka sani kidwaro tich Ramogi TV kuma nitie inyalo wacho no inwang' recommendation letters gin recommendation letters makonyi mondo inwang' tich koro kisedonjo wang'iyo to itiyo gi recommendation yo makare kata sani ka ami degrees university ka moba tie to ami recommendation to kidonjo office kato kori timo gik mopogre gik mana puonji
donga nyalo declare batch na mano to koro ken gima na winjore gi Cleophas kata pastor ma nyalo wacho ni public no Cleophas ni is my Christian child gik mane wawinjore duto ema otumo opposite koro nyiso ko chakre kawuono sache ma koro kendo dwa donji tich moro a distance myself koro recommendation nyaka bed ne okwayo Transparency International mondo mie another recommendation mondo ai obed no mie do wacho kata Transparency International no wacho na tiyo maber to kaka koro sani gi withdraw no koro sani o fight battle alone mano en adier bas ntie gimo mi wacho kanyo ma important no kaka kimeu gi gintie kod high education gin kod masters gin kod everything don't they Cleophas ntie gimo riponyo ka penjire kanto jok mobedo highly qualified ni gitiyo go qualifications margi no mondo gikony go jopiny kose tiyo go qualification margi mondo hiny go jopiny ingen sani kata kisomo wach ma media misomo maber ni Cleophas winjo ki analyze gazette kama ler kabisa kitiyo god qualification mari no mondo inyis jopiny gik matimre yo makare mano nyiso ni tiyo go qualification mari mondo ikony gangono ikony go jopiny to jogi are highly qualified lakini gitiyo go qualification mari no mondo gilos go mana igi kende ama gilos go other interest tok ma jokony piny nikech qualification man Noordin Haji is not questionable he is highly qualified Kimeo is highly qualified to gitiyo qualification mondo gikony go jopiny kose kisedonjo kanyo to in qualified irito ga sim ko kamo in tim hama koro okiti qualification mari itiyo ga sim mogoni koro mano mwadwa penjre seche ma ngato dhi yot fees the main question man ko kod Noordin Haji en independence nitie gimiluongo ni judicial independence ni iwacho gimidwa wacho kaka en mo kiluoro ngato nisi munyalo nikech sasa tema mitingo muma mikao go oath cha iwacho gani ikao oath ni bro timo gima kare ikaki ng'eye ma onge ng'ama bro kendo nyisi gimo rifo beni tim kata president no kao oath no ministers no kao oath no maybe bende nitie komondikie kamo e contract mari no Ramogi TV dwan mondi ititiji yo makare kaki ng'eye tigo e koki abende nitie kumago e koka donge koro manegi madware ka jopiny ong'eyo ni iyiero ng'at man tie kod independence kata sani king'eyo gima timore pinywa ma milambo kucha nitie gima timore sia nitie ywaruok mar kindo duol to kod Orengo Oduol is qualified doge en doctor he is qualified en ng'at ma is very good in accountant now your accountants wacho no they like no Duol is using accounting experience mondo tem expose gima timore Siaya tingeno Orengo kya weche mag numbers gi en ong'e gik mag laws donge I don't listen mane minu ang'an tie gimilongo ni konyruok Orengo is a qualified lawyer Orengo kot wacho gik mag law gi Orengo ng'eyo ma waluorego lakini ado winjo wacho Duol mong'e weche mag ang'o weche mag omenda koro kikao wakili koni iriwo gomenda ka tingen se anyalo dhi maber to koro ka in Oduol kelo weche mag omenda tikwere na mano waweya wan waluwo weche mag ang'o ukil kaka koro bende da koro ni iwewa bacho Duol no Gorengo aluongi kendo juma manyien walose weche masiagi wachno adwaro malich aya wabiro lose weche masiagi juma manyien kaka kama nyakoro mujo ingora ni koro super church nitiere kodwa ka ang'o duogo bende studio kamoro dhi nyime koda wendo montiere godo kae mano Daktari Fred Ogola antiere kode kanyo yo Zoom kantiere kanyo kod Suba Churchill mano kowuok kanyo county ma Homa Bay okinyi ma kawuono machiegni ahinya Janyakach ma kawuono ntiere county ma Homa Bay kendo machiegni Rupiny okinyi ma kawuono watu wake rwada nono higni 6 mag Noordin Haji una achiel kuom jogo in kaka jal makendo ratiro mag oganda bende riwruoge mopogore opogore gi jalo nye weche mag telo bende kendo ane mane ler ibiro paro Noordin Haji higni 6 gi e yo machalo nade Suba mokwongo wadwa wacho ni Noordin Haji bedo ne director mar public prosecution oke donjo ne sirikal Noordin Haji nyaka ne tiek university no donje dara mar police miluongo ni National Intelligence Service mane oidho ngas mochopo kiwango mar deputy director mar NIS koro nekech idwoke NIS wan wachako goe kogno
ndalo mane deputy director mar NIS, kendo kaka wan jogo ma joriwruok mag oganda wawacho ni Noordin Haji king'iyo malong'o tijene mosetiyo te kano pok obedo DPP ka en NIS, gik moko notimore magalagala. Inyalo paro ndalo mane terrorist monjo Kenya okinyi godhiambo. Wawacho ni ndalo mane nitiere attack manotimore Westgate Mall higa mar 2013, attacks manotimore Mpeketoni higa mar 2014. Inyalo paro attacks motimore Garissa University College higa mar 2015. Inyalo paro Nairobi Dusit D2 complex attack motimore bath Chiromo kanyo higa mar 2019. Magi gik manotimore, monj manotimore Kenya ka ndalo mane Noordin Haji ni deputy director. To wacho ni ok nene na deputy director, ene manochung' ne weche manyalo bedo ni jomoko pango mondo hiny Kenya. Iluongo ni gi kisungu ni organized criminal attacks. Koro terrorism gi, acts mag terrorism gi, wawacho ni notimore ndalo no. Kendo ka iduoge ng'iyo malong'o, nitiere moko matindo tindo ma be noluwore gi wach jowaundugo ma be wuok e piny motenore gi Kenya miluongo ni Somalia. King'iyo tarik 14 dwe mar Disemba dwe mar 12 higa mar 2013, nitiere hand grenade manowite minibus Isili chieng'no ma ji 4 owito ngimagi, ma ji 36 nohinyore. Kichaki dhi e higa mar 2014, wawacho ni tarik 14 dwe mar 3, jomoko nitie terrorist ariyo, jowaundu moko ariyo manoyudi gi koting'o improvised bomb, oting'o bombe piny mar Mombasa. Tarik 19 dwe mar 3 higa mar 2014, polise moko ma jo Kenya ka okawo gari mopak opak gari makare noting'o materials miloso go bomb, including plastic miloso go bomb. Tarik 9 dwe mar 4 higa mar 2014, duke mewacho ni ne romo 12 e dala mar Nairobi, city Kabwana ka. Noyude ni nitiere johala moko mane support terrorism. Koro wawacho ni ka Noordin Haji manotelo ne weche madil gi terrorism, to ndalo gi mane gigi otimore, ma jo Kenya wacho ni inyalo paro ni former senator manosenindo Tieno Kajwang' chieng' moro wacho ni baba while you were away, odiochieng' kodiochieng' nitiere bom nikech ne timore okinyi godhiambo. Koro wawacho ni ka ng'ani ema nochung' ne idara mane ng'iyo onego rit Kenya mondo Kenya kik yud gine masira ilagi, to ng'ani koro iduoko mondo tel ne kanyo. Wawacho ni king'iyo CV mare ndalo mane deputy director weche mag rito Kenya gi weche mag mane timore gi, wawacho ni CV no ok ber. Kidoke ka koro Haji koro en DPP, onge gimoro malong'o minyawacho ni Haji no achieve, nikech ka in director mar prosecution to iwacho ni I secured, nikech in direct prosecution, na secure the conviction e case makama, motuwe jok makama, jok makama notuwe nikech ane mana direct idara mar prosecution. Tiyudo ni Haji achiel ni emobokore cases maene manopuodho mondo tere doho. Ing'eni onge ng'ama inyalo tere doho machak yaone mashtaka madonjine ka ok gino kale lwet director man public prosecution. Cases makoro nyicha Haji obokore gologi, en owuon Haji achiel ni ema no opuodho ni cases gi
nigi evidence moromo mondo tere do nekech CID osetimo uchunguzi, jite osekelo evidence, exhibit nitie, kato bokore ogolo cases, to cases mogolo gite gin cases momako jogo minyalo wach ni joma dito e sirikal mar Kenya Kwanza masani. Koro wan kaka joriwruok mag oganda wacho ni ka Haji achiel ni ema nopodho cases gi mondo tere doho, ka en gadieri ni e cases gi nigi evidence moromo, ere kaka koro loch loko lwedo ae sirikal mar Uhuru kato duoge mar Ruto, to joruto gite mane nigi cases mamoko corruption, moko gin kuo mag pesa mag jopiny gi mwandu mag jopiny. Koka Noordin Haji ni ofwenyo ni evidence manore lion kanotero jogi e court nine okoromo ahinya. Emomiyo wacho ni Haji onge CV moro minyalo wach malong'o, minyalo wach ni o deserve mondo bed promoted, nikech position modhiecha is more senior than DPP. In government ranks they may look the same, but it is senior, it is sensitive, more is going to be in charge of Idara Hotel. Made wawacho ni kangato director mar public prosecution to kori dwa tere mondo bed jaduong' motelo ne National Intelligence Service. Intelligence ema sirikal mora obed ma Kenya ka, obed ma Uganda, obed ma America, obed mar piny mora Europe kocha. Tiyogo mondo ota piny nikech onge sirikal minyalo riti ka sirikal ok ong'eyo gima jok morito go paro, gimora mar tungni mora manyalo wuok. Koro wacho ni Noordin Haji kanyicha director mar public prosecution kata tiyo kanyakla gi director mar CID notame. Yet position modhiye ni dwaro ni gitiyo machiegni gi Inspector General of Police gi director mar CID. Kuro wacho ni ka CID mano tiyogo cha ene lweny okinyi gine magidwokore. Hapa ni unjofuambo gi kayo ne ugo mana kambi ka Haji nekech lweny mane nitie kind Haji gi director mar prosecution. Kuro wacho ni position midwa tere Haji dwaro closer collaboration, kwa wacho gi dho ngere, between migepe mochung' ne security Kenya mangima. Dwaro closer collaboration gi military. Ke jo military kabe nigi police, they are used to defend the piny gine manyalo aoko, kinyo moro manyalo aoko ma inyo jo Kenya. Kuro wacho ni nekech Haji okose nyiso ranyisi maber no nyalo tiyo gi migepe moko mag sirikal. Wan kaka joriwruok mag jopiny kanyicha wayudo thuolo makende mondo wago kogno Noordin Haji. Nyicha wacho ni kae to Noordin Haji oyudo 2 kuom 10. Emomiyo wanyicha wagolo dho mwawacho ni ok wan gadieri gi kendo wakweda ahinya wach mar walo Noordin Haji kaka director mar public prosecution. Wadwa ni make gi kanyo kamana ahinya Suba Churchill. Maber ni bende kaka nomiye 2 wi 10 tiende nang'o. Waduogo bang' yueyo maka osani mondo mi dakika 10 moduogo kanyo mondo mi wadongo e wiye kanyo waduogo watiego wan ka kod Dr. Fredo Gola kachel kod Suba Churchill oture kodwa yor Zoom ka eno mabe okinyi maka uno mondo mi okonwa ni ento onene yo machalo nade ka kora waduogo mondo mi wakaw wach mogik e tok matiere sani. Kikiti mabor cheno mar mbako romo ama rupeny ka oyueyo masani. Kiki di mabor ikete mar Ramogi TV. Semana chake na kuromoga jwang moto kama pasi yelo ngoni moto ebele. Dano moro kabisa fan page mar Ramogi TV dano ngeny kai kabisa. Kidonjo from ma serious ikete ngoma oake. Under the pressure, yeah, Kete manaka kod Papa Vic.
ngoma wake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo nyaka saa 12. Sasa ya mawagamo muya wayudo ngima. Sasa ya mawayudo rieko wareso ngima ng'ato. Ductus arteriosus onego beni lorore, foramen ovale onego beni lorore. Penj laktar kelo ng'eyo matut, gero oganda gi puonj mok inyal yudo kumoro amora mag weche thieth. Diwacho ni gima koyud chon, tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani kata inyalo ywa tole nambani. Riwri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Ka nyiero kod mor dhi nyime, inde mone nadwa bedo lawyer. Ka koro piene mininde ok inyaban. Weche mopondo be medo ng'eyore. Mushene dwa participation ni winjo. Pesa na mise chamo. Oinga yie nyaka garus combine. To kwe kethore kind ji. Wana mgwenya si. Onjaore. Ma town to ng'ato ka ng'ato temo mana tony. Yani mutani sani ji tema pek. Nyar kochia tich abich ka tich abich saa 1 gi dakika 45 otieno. Haya, machini ya Ramogi jwangi telo mogik mano mar chenro mar rupiny man kama dakika 7 to koro bende watieko mana twako kinyi makawuono. Ote thoth wayud ote mago mowuok e Facebook kaachiel koda ka SMS kaito bende ngodhi mana nyime kod twak okinyi makawuono antie ka kod daktari Fredo Golangi somo ko bende mangi nyalo duoka ngi duoki kaparo ntimo pogore suba chachil bende angi winji ga winja kanyo kaita ngi duokgi. Ntiere Vitalis Ochieng Mudgem Karariu owacho ni ma etelo ma wang' neno jomibadhi mieno irwako e tich gi thuon gini wan kod shida e Kenya kae. Mibadhi timore tije ok dhi kare, timbe ma iwacho ni machienglo timore emomiyo iwacho kanyo ni ka ok ong'iyo Ruto ka ok ong'iyo tende ni malong'o to ng'e maber ni kata achiel ma jo Kenya biro neno otek. Ote machielo mantiere kar kanyo ma wayudo mago ote mag Facebook ka wantiere kar kanyo. Wadhi ote mar ariyo mano ka opogore gi mano mar George Henry wacho kanyo ni Haji oko osebedo kanyo ka tiyo maber kuom golo buche mag mibadhi. Wacho kanyo kuom golo buche mag mibadhi mane omako jotelo madongo e sirkal. Erokamano ya George Henry. Ntiere ote machielo mantiere kar kanyo wayude mano mar Wilson Ouko Adur wacho ni ka wuok Mombasa Mtwapa Haji nochako maber but to sirkal mar Jubilee tok sirkal mar Jubilee wuok e tich to koro tich otame odonjo e siasa. Paro mare kanyo brother Kuku George mano mar Thimlicho Inga Migori County oloch penyna daktari ni ndalo mane Haji ni etelo ang'o ma omiyo monj mag Al-Shabab nodhuro to nyaka ne gole e lemono monj odok chien. Debed ni nong'eyo weche monjgo koso mago bende wach mane Suba Churchill bende nowacho daktari ang'iyud thuolo maduoko mano ka wadhi kode nyime. Mano Kennedy Okore Owiro Awendo Migori County wacho ni Cleophas Mosna professor
Kenya Kwanza government wacho ni temo copy paste Moi. Gima ok ging'eyo en ni jopiny oseriek kendo achune mag tax. Wacho ni akwede mag dhoudi mibadhi kod goyo agoko. Wacho ni ema waneno. Haji oket mondo okony Kenya Kwanza election mabiro higa mar 2027. To gima wacho nu piny dhi dumburu mbele ka. Atamalo adek mar house levy en pes campaign mabiro. Paro mantiere kar kanyo. Ote mogik mar Injinia Lazaro Kanyambo Cleophas Haji mokwongo en ng'ama wuok e familia mano mohero bedo machiegni kod telo. Mano mar ariyo, post mar intelligence chief en very important. Wacho ni maka jo Kenya okoneno mos to wacho kanyo Ruto dhi uso piny. CS mar defense en oria, DCI oria, intelligence chief oria. To sechego wacho ni we are fighting extremists. Mago bene korango kanyo subtribe maga Somalia. Mano pache mantiere kar kanyo. Aya, Injinia Lazaro Kanyambok mano jamagunje. Erokamano ahinya. Ote gi thoth dakika 3 modong kanyo ne wakale otego. Wadanyuando gi daktari iriewe kanyo kachiel kodaka gigo mantiere wiye kanyo kayo wacho ni pat joneno kachiel kodaka scorecard mari minyalo chiwo. Mar dakika achiel ang'ami suba chachil bende dakika achiel kayo to bende ang'wa loro mana chenro gi kanyo. Mano kwa otego bende. An gi momoran en ni kata ka jopiny nyiso ni gin gi dhier ok gifuwo nikech kiwinjo gik ma giwacho gik maler kaka asenyisi mokwongo kaka jopiny bende oyie kodwa ni appointments mitimo sanigi en preparation mar 2027. Pesa michuno miketi budget gi gin mag campaign mar 2020 gibe giwacho mano. Basta adwaga nyisi ni bed ni jatend piny tie kod odwa tieko mibadhi. Do tiyo gi manotimre Singapore. Meritocracy, yier ng'at mantie kod qualification. Mar ariyo, tim gima nyalo loso weche iluongo ni pragmatism. Basto iluongo ni honesty. Noordin Haji owacho hama toloko hama, owacho hama toloko hama. Nyiso nongo kod honesty. Basto kadwa nyisi ni king'iyo Kenya Kwanza government line up kowuok kuom jatend piny nyaka jok moyiero go duto donge gin jomibadhi. Koro wan seche ma ng'at ma seche ma watemo gachonu okwadwa Noordin Haji nikech en jamibadhi. Jomibadhi won we jowadi gachon mano kare ng'ama dwaro. Koro ka acho gi dho Kiingereza nikech dholuo nyalo tama en the disqualification mwachiwo ga mag Noordin Haji is the qualification ma Kenya Kwanza dwaro kuom Noordin Haji. Seche mwacho kan ng'ani en ng'ama jabadhi wakonyo ga ng'ano mondo qualify to get the job. Nikech wuon go wacho mane ng'ama dwaro nikech kin jajuok tidwa jajuok wadu nikech jakuo to ubro chwanyre go. Koro mogik en wach Marshal Babno kadwa wacho to machon jopiny gima duong' sani nyikwanya Ramogi en ni wang'i wawegi nikech wach marito gano sirkal bro donjo mondo kony mabro bedo matek. Wachak wacho weche mag malo gi wang'ien wabende weche mamualo mwanyalo amua wawegi go. Wabende wamua maber koso wabende imiwa ga gimo to wachiwo kom to wami ng'at mok nyal konyowa. Nikech mamalo kani to koro wakian wabro lwange karango. Nikech ko ng'ato osedonjo malo ka oketo mana joge to golo jok mopinge. Kamano. Aure kama daktari. Suba chachila kaka pod wantiere kodi e mbui no mano mar Zoom. Imiwa mana wach mari mogiki winjo ote bende kaka na osomo gi kanyo. Achiel kachiel en wach mane minyalo wacho kiny maka on dakika achiel kende wamedno e wiye ka mondo mi watiekane chenro kiny maka wuono. Kamano ahinya wan wawacho ni kaka joriwruok mag jopiny nyicha wamiyo Noordin Haji 2.10 nikech pile ka ng'ato dwa tiyo tich moro ting'iyo performance mare kaka notiyo tijno kanosetiyo tijno e ndalo mokalo. Koro nekech Noordin Haji nosebedo deputy director namba 2 koro dhi bedo namba 1. Wawacho ni ndalono waundu noromo wa e Kenya ka Noordin Haji manotelo. Inyalo paro ka Westgate owadgi masani koro senator nie manodhi konye gore gi jo waundu. Mano kaka kirito piny rito gi intelligence mineno chon mimenyo chon mondo sirikal obed gi ikruok ni ka joma kama dwa monjo Westgate Mall to kwarit mondo Noordin Haji luongo wadgi nie modhi okonye go bunde jogo mondo omonjo Westgate Mall.
Koro nekech Noordin Haji idwa tere kom mamalo midhe tero na idara mar NIS. Wan ok wapuodho wachno kendo wacho ni ka jopiny obiro neno ka kendo weche mag monjo Kenya ochako osieko. To wang'e maber ni Noordin Haji ema ne gigo timore kane deputy kendo ma gigo biro timore ka koro sani otelo ne NIS. Kamano. Agunero kamana ahinya mano subacha chielo ture kod achiel ka chiel kokolo Zoom ka entiere Homa Bay County. Ero kamana ahinya kuno thuolo matoko do kinyi makawono tari mba agunero kamano kobedo kodwa e chenro ni okinyi makawono podwa manyi weche masiaya wabiro manyi ne juma mabiro ka mondo mi watwage bang' nyasi mar madaraka matimore odiochieng' no makinyi. Ero kamano kuom toko da kawuono. Ero kamano mabende watako ndwan jopiny madaraka maber mondo gichame gimadhe girit piny. Koro moke jwang' uchame umadhe madaraka no e yo makare. Opecho ko jiwa wacho kanyo ni Haji jamibadhi kendo wuoro ko wacho gik makamago ma joma undu mathoth ahinya ma ok onyalo wacho nikech bi ma en godo awuoro mano opecho kantiere Kisumu Poli. Ero kamano Loch Polaudi bende nitiere chenro wacho ni Kenya ka nitiere pinga mopogore opogore Haji biro mana lonko mana ka wamiye thuolo tim gima master ne dwaro kiembeni waneno weyo makare. Nyakoro moke jwang' wadore gi kanyo Jai lieta biro kai ko tedo gi chiemo ka ono kona ne utedo chiemo moro mamit ahinya warito winje ni en chiemo mane ma utedo odiochieng' maka ono mondo mi ka wachame go gi madaraka mantiere sani. Anto koro mondo mi ang' warom mana chieng' tich ang'wen gokinyi Sharon ong'awo duongo ni ka gi chenro mar mbako romo toka Jai osetedo. Anyinga Cleophas Oluoch Jakisubu Kanyakwar ma okeo nyaka sango akwayo ni hawi maber mar nyasi mar madaraka odiochieng' makinya. Sai mondo riti kimedo neno chenro mamoko mabiro Ramogi TV oriti masani ka pod wantiere ka ko daktari wacho ni koro ji dhi chamo to dhi madho madaraka an koro lore mana gi kanyo oriti masani. Kamano.